Jobi kawili wuod gowna era temo ne wuoyi siro ke usulo siepo guma ke ginyanya isunge waya. Jobi kawili wuod gowna era temo ne wuoyi siro ke usulo siepo guma ke ginyanya isunge waya. Nyakwara duol osiepa gola joni ni timo timilela olo ichiwo ndiga ringo chuo penja wuod mini susi. Nyakwara duol osiepa gola joni ni timo timilela olo ichiwo ndiga ringo chuo penja wuod mini susi. Lewita pako jaodi joni nyaka uma kachuonyo gire sakinyi nyaka nyadie yoro wala kwano ngima. Bas nyakwara mogi ma en chenro mar ng'eyo jothumbewa. Kawuono ni endi abiro nyaka e gwenge gi eki Mawendo, kamoro ni Siruti. Kama ntiere ni endi asechopo e dala mar achiel kuom jogo eko ma bende ne otiyo machiegni koda Migori Superstars. Gin e jogo eko mane ochako Migori Superstars mane otelne koda Kasongo Polo Menyo. Koro onyisa ka ni mae koma bende Ajusa kaachiel kod Ochieng' Denge Denge ma bende ne gin jokanyo mag Migori Superstars wuok e tiende kocha. Kata kamano, ei dala mantiere ni endi en dala mar jago ma bende jaduong' mane nitiere e Migori Superstars miluongo kaendi ni Peter Bondo ma bende ong'ere koda nying mar Bondo Okok Jawelo wuod Awendo. Wantiere dalane ka wadwa go kode mbaka mathoth e chenro ni endi mar ng'eyo jothumbewa. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, arwaki ni machiegni. Jaduong'. Machiegni. Machiegni mang'eny. Erokamano. Erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano. Bas mana kaka asenyisi no endo wantiere kaendi koda iluongo ni Bondo Okok Jawelo wuod Awendo. Ing'e ni e thumbe mag Migori Superstars ibiro winjo ka nitiere moko kuom jogo eko ma iluongo mana nying gi. Ajusa 444, Ochieng' Denge Denge, okay, Bondo Okok Jawelo wuod Siruti, to koda jothumbe mamoko mathoth ma bende ne gintiere godo e band ni endi. Kata kamano, chien kacha chande e chenro ni endi mar ng'eyo jothumbewa ne wasego mbaka koda Onyanga Chiyo, jambani chal gi jambana, ma bende ne wagogo mbaka e gwenge mag Sibuoche. Kasto bende waduog wamanyo wago mbaka koda iluongo ni wuod Rapogi, ma bende ne wago godo mbaka mathoth ahinya e chenro achiel achiel ni endi. Mano mana ji ariyo kende ei band ni endi mar Migori Superstars. Mar adek ma bende pod Nyasaye omiyo ngima iluongo ni Bondo Okok Jawelo. Wantiere dalane ka. Erokamano ahinya jaduong'. Machiegni, machiegni. Erokamano. Kamano. Ing'e ni sama walose ni endi nitie jok moko mawinjo ga winja. Seche ma samoro waketo kata thumbe ka e radio to giwinjo awinja ni Bondo Okok Jawelo, mosna Bondo Okok Jawelo. Ma wuod Awendo. Jomoko samoro paro ni ne Nyasaye oseomi. Amor. Yes. Mokwongo anyiso jo Kenya ni kuom jo Migori Superstar pod Nyasaye omeda ndalo. Kendo pod wan e iye. Aneno gode kadhi mbele. Erokamano. Chunya nyocha osegombo nikech ne sama koro aneno ka in e chenro mar ng'eyo jothumbewa. Tawacho ni tani Kafaya ni oketa kanye ma ok anyal nene ka be odonjo e dalana kanye. Nikech wasego mbaka gi Ngwacho Midule, to wago mbaka gi Onyango Jamachi. Wuod Achiyo. Yes. To Odogo nyisa ni in ema nidong'. In be in achiel kuom joma ne nitiere Migori Superstars. Migori ne wan e Migori Superstar. Kendo watemo tiyo e iye matek ahinya. Erokamano ahinya. Wadwa go mbaka no to kapodi adwa ni itera mana matin nono, nikech samoro ji ong'eyo mana nyingi mar thum. To nyingi manie opande, onyuoli higa mane, onyuoli kanye, idongo kanye, sombi ne chalo nade? Mana kamano, mana matin nono to. An nyinga manie opande en mana Peter Bondo mokok jawelo ni mana Angese wiye matin. To koro original to mana Peter Bondo Asita. Onyuola e dhoot mar Sakwa Kanyamgony e Le village kama koro wantie sani ni. Kaka ne chalo. Erokamano. Onyuoli higa mane? Onyuola 1950. 1950? Yeah. Okay. Kamano. To kendo gweng'ni ema idonge? Gweng'ni ema adonge, gweng'ni ema adhi e sikul, matemo mathin to kaluwore gi familia mane aaye, naaye familia, poor family. Koro natemo to awegi klas 5. Yes. Klas 5 machon. Machon. Mandiko to anyalo ndiko maler ahinya. Yes, nikech gimomiyo awacho ni nyaka imed ni machon, an aneno ka mamwa gini wacho ni an atieko e klas 3 machon. Otemo nyisi ni machon no ne lich ahinya. Ne nung'e uwuok ka un joma lich e somo. Kamano, kamano. Kamano kafaya. Koro mana matin nono, nying mar Okok Jawelo ni, en nobiro nade? Nying mar Okok Jawelo to kata kinena sani, kama betie ni, to romo nyisi ni ne an Okok Jawelo adieri. Kata kaka wuotho, kaka rwakora, wachal go kok. Okok ng'ama ler. To gi le, To kok bende njejore. Onjejore. To Migori Superstar be ne wan jok moko mane leyo. Koro kane piny oyiera ni Bondo ito koro in Okok Jawelo. To an be namor. Mokogna akawo chuth nyaka sama wantie ni. Mano ng'ama nomiyi nyingno? Nying ni to jo Kenya manomiya kaluwore gi stage kuond mane wantie. To gi mosenindo ma ok wiya nyal wil go Pares Oluoch kanindo. Producer. Mano ne producer marwa maduong' ahinya. Koro en ing'e ni nong'i to oneno kaka ichal to koni in to koro chal kama. Koro batiso no en manoterowa e batiso no. Erokamano. Kamano. Koro adwa ni mondo mi miya mana matin nono. Ni to Migori Superstars ni. Ere kaka in niyudorie? Migori Superstar kaka nayudora. Mokwongo ne wan go chieng' denge denge, Ajusa, Jakarachuonyo Kauma ne Peter Omanya ne wan e band miluongo ni Kauma Boys. Ko kanye mane oting'o Otange Wuod Anyona, Sibuor mano ne jabes marwa. Koro kane wasedhi kamano, ne wagocho to gikone Muso lwete mane nie Migori Seko 43 ne jowuo. Koro ka gisewuo to kanye ema koro Kasongo Meja dong' kanyo. Wuod Gayiera. Wuod Gayiera. To kuogo Wuod Gadek Miragiri. To Maro Janyasoko. Dong' kocha. Kaka jok ma koro opalore ka Muso lwete. Koro ei Kauma ka be koro adong'ie. To chieng' denge dengo dong'ie. To gajusa. To Wuod Anindo kawowa to tudowa kanyakla. To wachwe watimo matirimon gi dho jo Catholic. To wachako practice gi Nairobi kanyo. Koro mane kaka ne wamoke. Kendo koro noliel aliela kodhi to wan be wan e iye. Kwa hivyo Migori Superstars ni endi ne ochakore kowuok ka Kauma. Migori Superstar ne jo Muso lwete Migori Seko 43 to gi jok mane wan go Kauma Boys. Ema opogore Kasongo gi nowuok ka Muso lwete kocha. To wan bende wawuok e Kauma koni. To warade diere ka, to wachako Migori Superstar. Ma in achiel kuom jok mane ochako Migori Superstar. Ne wan e joma nochake original. Nitie picha moro maringo ga e mbui, e social media. Aneno ka gin joma pod tindo morwako t-shirts machal gi mara ni to rachar, gi long mar bell bottom moro kanyo ma brown. To aneno kondik nyingegi. Ma kata Peter Bondo baneno kacha. Aneno Ajusa, Chieng' Denge Denge, Kasongo, Onyanga Chiyo, gi joma thoth kabisa. Inyalo kwanona moko kuom members moriginal mane uchako godo Migori Superstars? Member original mane wachako go Migori Superstar en Oginga Jobera. En Ochieng' Denge Denge. En Omari Janyasoko. En Okuogo Kiragi. En Onyango Wuod Achiyo. En Owuore Wuod Jamariwa. To wan gi wuoyi manyata ka ni Komeko Mbogo. Mano ne jadram marwa. Kendo Komeko Mbogo pod Nyasaye omedo ndalo entie kata sani. To Ogutu Panga? Ogutu Panga nyakwar Okelo en be sama noa ka Kolela, en be koro ne giduogo giriwo ka, koro ne wan gi jodram ga ariyo, Ogutu Panga koda Komeko Mbogo. Okay. Kamano. Ma higa mane ma uchake Migori Superstar? Higa mwachake Migori Superstar en higa mar 74. 74. To in ichako donjo e thum karang'o? Chako donjo e thum. Idonjo e thum karang'o? Mana 74. To ma Kauma ne intiere karang'o? Kauma ne wantiere, Kauma Boys mane wanie gochieng' kod Ajusa to ga Gola Jakombato. Ma ne 76 kadhi rumo. Okay. Okay, sasa. Koro Migori Superstars ochakore 74. Gang'wen. Okay. Koro adwa ni tera ni to gin moko kuom jok mage mane timo ang'o gang'o gang'o Migori Superstars, nikech asego mbaka koda jo Migori Superstars kaka Onyango Achiyo, to nonyisowa ni Kasongo Polo Menyo kare ne ok en jawer. Inyalo leronwa ni to ng'ani ne timo tich ma kama, ng'ani ne timo kama, in kaka Bondo, Bondo Kok Nyawelo ne timo ang'o? E Migori kacha ne wan gi Onyango Wuod Achiyo. Onyango ne ja rhythm. Kasongo ne ja first rhythm. Okuogo Poko Kiragi ne ja bass. Ajusa Gomaro ne jower. Ajusa. Ajusa Okego Dianga. Omaro ni en Omari. En Omari Janyasoko. Bas. Mago ne jower. Ongwacho Midule. Ne jawer. Koro an ne wawilore second rhythm Gonyango Wuod Achiyo. E kama ne wantie. Okay. Yeah. To Ajusa gi ng'ane iluongo nade? Ochieng' Denge Denge. Ochieng' ema ne jasolo. Kendo Ochieng' ema ne band leader mar Migori Superstar. Mok Kasongo. Kasongo to koro mana mako piny. Ema ne ineno kete kanyo to band leader mar Migori Superstar ne en Samson Ochieng' Otengo. Miluongo ni Ochieng' Denge Denge. Ang'o mane miyo inyalo wacho kata minyalo neno ka gima nomiyo Kasongo Polo Menyo odhi omako piny? Gima ne miyo wanyalo neno, ji nyalo neno, wan to ne ok wanyal neno nikech wan ne wang'e band leader. To ji mane neno gi power mane Kasongo nigo noyombo mar Ochieng' e compose to gi uma madhi. Koro miyo ji nokawe kamano. E kaka nobedo. Okay. Ya, to ne ok wan gi ywaruok moro amora. Kata gi pek moro amora ma ng'ato ne nyalo wacho ne onge. Nikech kwang'iyo thumbe mathoth ahinya mag jo Migori Superstars, apani ng'at mokompose wende kata moloso wende mang'eny ma be nyingege odhiye mang'eny en Kasongo Polo Menyo. Ang'o makelo ma? Gima kelo ma en producer. Kech wan ne ok ng'ato los thume tidhi goye, idhi timo production kendi. Koro ing'e ni ka usetimo plastic, to Oluoch anindo losonu sama obiro winje wendego. Koro kobiro to uchako gogi, utimogi kachiel kachiel. To moyiero ni magi magi mae madhi. Ing'e ni gin ema ang' wana dhi warekod. Gin ema udhi rekod gi. Eh. Ma chal ka gima en hawi moro mathoth mane iyiero ne gin mag Eh, ne thoro bedo mang'eny. Koro mae mbi mane ineno kochendo gono. Okay. Eh. Bende nyalo bedo ni samoro ne en gi composition moro ma mabet ka iye odwanjejore kata en unique mohewo compositions mamoko ma jomoko ne timo ei band ka. Ah, wan to ok ne ka sama ne wa compose to ng'ato ka ng'ato neno mana mare njejore. To ka ang' ogik sama koro yike nonro ma koro ji ikawo midhi rekod. Koro koluwo mari moro achiel to ng'ato kawo mage adek kata okawo ariyo. In erokamano emigoyo nikech in bende mari odhi kacha. Eh. Eh. Okay. Nitie gimoro ma sika penjo ka to pok ayudo dwokone maber. E kinde mane udhi gi mbele gi go thum, ne onge simu minyalo mako tigone ng'ato ni Oluoch kanindo jaduong' wabiro rekod Nairobi kanyo juma makiny tarik ma kama. Ere yo mane utudoru godo ma uwuog dala ka ma uchop Nairobi ma udhi ma udonjo e studio murekod? Ka Ma ok udhi nudhi yudo ni jomoko ntiere kanyo nyaka ang' uriti. Macha ne ok ritie ng'ato. Wan kane wan ka base marwa kama ne watime practice ne en Awendo ka. Music store mar Kanindo niluongo ni POK. Ei Awendo ka. Koro en onyalo biro abira weekend to obiro winjo kaka usedhi. To kone achako amedo juma achiel pok aneno ka giromo maber. Koro odok to ka oduogo juma manyien koyudo ka gigo oseromo. Wala onyalo kawo gi gache owuon ka ji dhi Nairobi. Kata onyalo wenu pesa to kone koro weuru atel mondo adhi atim booking e studio. Ke studio ne ok mare. Ne warekodi e studio moro ni kacha chon niluonge ni AIT. To tinde tiluonge ni Polygram. Polygram kanyo. Ema ne warekodie. Koro koni wadhi aloso nafas mondo mi koro un kiny uidh kiny to udonj Nairobi urucha. Bas e kaka ne watimo. Okay. E kaka ne watime. Sawa sawa. Yeah. Now, kaka iwacho ni endi weche mag composition mag thum kata loso thum, gin thumbe mage ma samoro ji ok ong'eyo kata ji paro ni gin mag Kasongo to samoro gin thum ma in iwuon ema ni compose? Ne gin mage? An gi record ka mane awerogo chief me area ni. Iluongo ni Nicholas Machola. Nyathi moro ogamna saende go kanyo. An gi pado go ka. Okay. Kendo kaluwore gi tich mane watiyo, ing'e ni nyimine mane wawe ka ritonwa dala kagi. Nyaka iyud kaka ibugo tiende. Nikech kilal oko to en be ok ibugo tiende. Piny nyalo chachi kode. Onyalo neno ni weye. Koro naluomo negi wer, aluomo negi. Bas koro udo nagi. Koro an kata kwang' oko. Tang'e ni iye ojuok ok dhi marach. Yes. Okay. Kamano. Kopogore gi wende mane wer mane iwero godo chief. Gin nyidendi meki gi. Aneno ka in gi ute ka chiegni ariyo, do? Ni wero gi duto? Jogi awero te. Okay, inyalo miya title kata kaka niluongo wende? Jale niluongo ne Milka Uma Bondo. Milka Uma Bondo. Aseneno wendeno e YouTube. Donge isenene? Mane wuon ode cha. Okay. Koro wuon ode ni be iluongo ne Regina Koth. Yes. Bondo. Nyaka chieng' bongu. In emigeno kok jawelo. Mano koro nyar Kaneya. Ka chieng' bongu. Agawo ka. Mano e i odgi. In emigeno ang'o? In emigeno kok jawelo. Wendno ne dhi nang'o? Kinya pare. Ahero kamili mangimana duto rumo kuome. Ne wachako duto manyiwa machon odogo lek. Josemo kwe mos, wan waseko idho ndege. Walalie polo ga kodhe nyathi ga uma nyaka chieng' bongo Ero. in emigeno kok jawelo. Iwinje? Sano ng'e ni pap koro Owuo. ok yot. Eh, Okay. mano. Aya, mar nyaka nyachieng' nyaka chieng' bongweri onjo. Hmm? Onjno mar Milka, koso iluongo ni ng'a? Eh, Milka uma. Benandi nyathi gi Juma sama chako nyinge tawinjo paro ol. Jaber nigi hera manyalo konyo ya. Nyathi ga chali migosi auma jatuka. Kuom herawa kane wachako jowa kete nyiego gidwaro pogowa. Jaber bendo ramo wachopo ndalowa. Ageno nyar jotacho maloyo nyiri te. Mano dhako chako dhi e yawa. Mano dhako mokwongo. Emiwero ni ageno nyar jotacho maloyo nyiri te. Mar ariyo nowinjo nang'o ka samoro ni itiyo gi line aina ni endi. To Ni en igeno, igeno ma moloyo nyiri te. Embe en entie. Gima miyo ang' noyie. Kae to ng'e ni kare watugo gi pachgi. Ka en ema gene maloyo nyiri te. To nyaka chieng' bongo be wachako walal gi e polo. Kare koro en nang'o? Fu ka fu. Mos mos. Yae. Okay. Koro jogi en aena ni itimo kamano. Kwa hivyo seche manu compose wende ma iwero godo min ot gi kata nyiri, ne en aena mar tugo gi pachgi. To donge iloso dala. Iloso dala. Okay. Nikech ing'e ni tijwa ni Solomon en tich maratego. Ka ok iparo mana kaka inyalo timo, to higa misetieko nyalo rwenyi. Ma in higa ka higa inyalo mayudo ka ija higa 15 to piny to dhi adhiya. Ija 15 to higa to dhi adhiya. Ka chieng' moro itang', sa oyombi. Ma itemo wacho nang'owa komakore koda gimoro ma thoth ji wachoga ni jathum nyalo bedo ni ogaga thum to oonge gi kare moriere. Mano. Mano en. Tiende natemo wacho ni thum galo ji. Gima thumwa ni ka intie, mokwongo nyaka ing'e gima in, ariyo ne mano nyaka ing'e kuma idwa dhiye. To kidhi adhiya ni thumno e kama idhiye michako go be midonje te. To jomoko tieko ma ok ber ahinya kaka u joma timo research apani isewuotho. Ineno. Okay. Bende nitiere samoro kaka nitie wende moko mane iwero godo nyiri mamoko, kata ne i-compose ne nyiri mamoko, mopogore gi midak go ka? Nitie. Mago to nachako ga achaka. Kane pok ikendo? Nagudo gigo mondo koro kik gichanda kata an oko. To nyiri ma oko ne nitie. Gi wende mane awero gigo, awero Adipo nyar Kobura, nyar Anjira. Malich ahinya. Mano awero. Mano ne dhi nang'o? Ahero yune gi hera moketho riekona. Nyathi Kobura dende yo mohingo na nyiri. Jaber itaya ka ndiga moturo gosigo. Ka sama wero nyaka no to nyiri loko dhem. Jomoko loko dhogi chien ahero moko tur. Adier adier mar Nyasaye. Mano Adipo nyar Anjira. An ing'e ni wende joka Migori Superstars gi mora ga te. En ang'o mane ukete thum mamiyo samoro thum budho ma kata higni gi higni pod thum mit? Wan gimomiyo thumbewa ne budho, practice ne watimo katin to dweche 6. Koro eka udhi record. To kendo ne watime mok wadwa winjo no baro donjo e joband moko. En noringo kende kaka Migori no makochake ting'eni mano jo Migori Superstar. To ng'eny jowagi ting'eni Gambi ema noringe to medo gi mar Kolela to medo gi mar Owino to ae kane iseng'iewo mar Owino to koro onge haja mondo thumbe no ing'iew. Ing'iew. Nikech en e macha. Koro mano e gima ne Guda nindo otamowa mokwa ni los giri ma wendo e it ji. Tubiro neno kuchiemo. To kendo ne waneno ka thumbewago ne budho. Wan higa achiel ne wagolo thum diriyo kende. Diriyo to higa orumo. To yudo kama nyocha ugolo chien ka pod dhi nyime kendo pod gi perform. Okay. Yeah. Seche ma wawuondre ni jo Migori Superstars ne ogolo thumbe ma ji osechako ng'e ni Migori Superstars ogolo gik manyien to ji ochomo Disemba ji dhi e Christmas. Pap ne chalo nade kama udhi goche? Mano ok dang' awuoye, to nonenore kende. Kendo nineno ka kata ka wadhi kamoro e stage, tinyalo yudo ka joma oidho ewi stage malo ng'eny maloyo joma ni piny. Tiende nang'o? Idwa ne ni Kasongo no to ere ei jogi. To Bondo Kok no to e mane? Mane? To ma Ajuso Okeyo Godianga ni to ere? Mit ang' ichako kwan gi, papa owuo. Ma ka koro ng'ato ok dwa kendo ndalono, koro in koro lew kanyo. Ang' nokonyi nang'o? Okay. Okay. Ere kaka ne uketo discipline kata weche go eko mag chiwo luor ne tich mar mondo mi gimoro obed ni nitiere kindi kod ng'at mohero tich mitimo, yani fans magu, nikech iwacho ni jathum nyiri ohero. Nere kaka ne uketo ma? Wan wawegi band mar Migori Superstar ne nigi discipline man malo. Obed sa recording, obed sa stage. Ka wayudo ni in ng'ama bilo kata gik mibilogi, to wayudo ni isebile e sama wadhi e tich. In wakani kiny moruche ema in idhiye. In idong' inindo aninda, ng'ama dhi kawo kari ema dhi kawo. Koro ne ji oluor ma ng'ato ka ng'ato ni sitedi. Nikech sama idong' dalano, misachi machieng'no be ing'e nolewo. Koro kongine midong' e iyi to pesa modonjo to onge. Koro kitim kamano diriyo, ing'e ni kare gini wita. Yeah. Omiyo ne wan gi luor mabor ahinya. Okay. Migori Superstars. Gin wende mage ma inyalo neno ka gima ne oting'o Migori Superstars malo? Wende mane oting'owa malo ahinya ne wan gi Nyaralego. Jaber Nyaralego. Nyamin Oluoch Kanimba. Notiyo e cooperative Awendo ka. Wende no nodhi malo ahinya. Kendo wachako wagolo machielo Dori Nyapapo Nditi mar Ajusa. Ochako dhi ahinya. Kane wachako waduogo mara mar Eunice Adepone. Do wuotho. To ma Kasongo to ne chiegni wuotho te. Ne to ne giwuotho wuotha te. Kata mano Nyango Ura Chiyo. Mare mar Nyata Jamutali. Owuoth. Machielo chako wera Beth Nyagina ka. Otimo maber. Koro ne waneno ka gima nyisi ni gimitimo no moro ji. Kata kiwuotho e ndara. Ng'ato kia ka in en. Tiwinjo mana kogano gi wendi no ema ong'wedo ga alot kata ema obeto go lum. To jowa kara semako piny. Okay. Mano e yo mwafwenyogo. Erokamano ahinya. Kamano. Aduogo mondo wangane na mbaka matin ewi ngima mar Kasongo. Kaachiel koda ngima mar thum. Ahinya nyama mari wuon. Mamiyo nyaka sani in pod itegno. Inyalo timo gigeni wayudo kiringo ka kata obedo ni in jaduong' manego thum ndalo cha. Siri ni kanye? Nyakwar Ramogi wantiere kaendi koda Bondo Kok Jawelo e gwenge gi eki mag Siruti kama bende en interview matimo to ma anyiero mana mathoth nikech jathum en ng'atno endo madier ong'eyo gimiluongo ni angera kaachiel koda chuoyo weche. Nyinga en Solomon Atito Kafaya ma en chenro mar ng'eyo jothumbewa kete mana ka waduogo bang' kinde machuok kende. I'm so excited. Leo tuna celebrate Amani. Hey guys! I hope mko ready. Mi niko ready kabisa, but Na feel a bit tired. Ah, come on girl, trust me, this time round tuko sorted. Nishabook Wigo na nime add stop, so msipanic, nitawapika doorstep. Wow, umefika haraka. Say cheese. Dere, thank you so much. Have a good day. When it matters, WeGo. Download the WeGo Ride app now on App Store or Play Store. Powered by Citizen. Juma ka juma wayudo jip, ngima lokore, chunje yudo geno. Ler rieny motegno, pako idho ngas mamalo, kendo twak dhi matut. Tudri kodwa. An Roda Nyarko Kitmo, Ken the DJ kod an Ben Otiende. Ka watayi e yor yie, lamo, pako kod lokruok mar chuny. Ok inyal dong' kaka ne in. Nyaka Ruoth chikni ite mi iyud lokruok e ngimani. Bi kaka in no. Bi abiya. Injili kalo. Afilo, chapati, maragwe na chai. Look, oh, mama anze jo pole tu nimechelewa. Unaelewa tu venye hizi barabara za huku ziko. Sasa hiyo ni excuse gani unapeana socks? Ah. Kasiti, nakuona unaficha nini hapo? Have you missed any episode of Faida Cafe? Watch it now on viewsasa.com for free. Kinde mar uso maduong' midendo ni Royal Mabati Mega Sale ochopo. Ti kod steel trusses, studs and channel e keto ceiling, decatile e go wi tado kod garage e umo Royal Canopy. Bende wakelo ni box kod corrugated profile, brick tile, euro tile, roman tile kod mwandu mag go wi tado ne gedo mari. Ne mathoth, ywa tol e namba mar 0722 638383 e timo oda mari. Par ni wakelo mwandu ma inyiewo kodwa nono maonge chudo. Royal Mabati Factory, roof ni Royal. Ma en penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Malaysia has probably been on your bucket list for a while, and it's easy to see why. It's a kind of destination where city life, culture, adventure, and views all come together. From the skyline of Kuala Lumpur at night to cable car rides above the clouds in Genting Highlands to exploring the famous Batu Caves and vibrant city streets. It's many experiences in one. That's what makes Malaysia perfect. Experience 4 nights in Malaysia from $1,220 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703 254 254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Bas nyakwar Ramogi, chenro en ng'e jothumbe kokalo e Ramogi TV. Antiere e gwenge gi eki mag Awendo, kamoro ni Siruti, okay? Kama bende an ei dala mar achiel kuom jogo eko mane gin jokanyo mane ochako Migori Superstars, mano iluongo ni Bondo Okok Jawelo, wuod Awendo. Wasenyiero kaendi, wago mbaka mathoth ahinya e chenro ma kamaendi. Jaduong' koro king'iyo moko kuom gik mana atemo wacho ni to siri mari en ang'o? Nikech thothne iwacho ni thum oting'o gik mathoth. Thum chalo bungu ma gik manie ei bungu ok inyal ng'eyo nyaka idonj e iye kata iba kidi. Thum kaendi ija yudo ka jok moko wuoke, otieko thum to oonge kata mana dalane, otieko thum oonge kata ot, owere gi thum oonge kata mana gi samoro gima wanyalo yudo ni kelo ne yor yuto. Kasto bende samoro nitiere kaka en ng'ama oywago gik mathoth ma miyo samoro Ok one ka gima thumno dine konye. Kamano. Siri maru ne nang'o? O, kuom siri kanyalo wuoyo siri mara Kafaya mang'eyo kuom thum ni thum onego a e wiyi to giki e lweti. Koro kochakore kumodong' nyaka e wuocheni, we kete e thum. Wan kanyakla. Thum owuog e wiyi. To gikone gi thum obed e lweti. Lweti. Ma koro kalo lweti, koro ni a thum, kanyo to idwa weta. Tibiro neno ka kata chieng' moro iwe thumno, tinyalo neno achiel ariyo moko mane itimo gi wach thumino. Donge ji mang'eny osegoye kendo iwuoro ni thum pesa nitie. Kendo tie to nitie adieri. Tiyudo ka ng'ato tho, tiwacho ni yawa, jothumbe wadhi ure e bura. Wadhi wang'i kaka wadwa dhi gedo ne ng'ani. To ng'ani chon nyocha en kanye? Be nong'e ni ji tho, to be nong'e ni dhano nindo ei ot. Koro gik ma kamago timo ji. To gima kelo mano mana kaka asekodi, go thum gi dendi te. Dhano nyaka ing'e gima in. Nyaka iluor gima in. Kiseluorori, to thumno en aena kaka tich, tich moro amora ma dhano ng'ato nyalo tiyo. Kirite to konyi akonya, to ka ok irite, Kafaya nyalo koni e wach moro chieng' moro. Ka wadak Mathare, to ne wakoso jabes. Owuor nodhi kanye? Sano Owuor ne tuo. To ae ng'ato ng'adonwa rieko. Yawa dhiuru ir ng'ane, sani en dala. Entie en ma dala. Nachako wuoth makalo karwa kama donjo Migori machomo Magacha. Koro gima chicha ni kawuotho to joma penjo dala gi jago ma be ok abi luongo no. Kikalo to iwinjo ka ji wacho, ya ma be wat koro ma jathum. Yawa koro, yawa. Mine openj ng'ane ni, ma be koro jathum. Jathum, ah. Koro apenjo ni to, ya, ma ji kona mana kamano, ng'ani otimore nade? To kuo kweli ka nadhi adonjo, to nayudo ni kare joma ne ywaga ka ne ywaga kare. Nayudo ka dak mok dhano dak go. Ne giparo ni ngima ni chal gi ngima ng'ato. Ema miyo giywaga. Ka nadhi aneno, na akawo ni yawa kare gimoro in ema iloso nyingi kendi. Kanyo na akawo e puonj ago. To an kaka wago thum, nyaka kama koro wagike ni, ne wan e lwedo maber mar Oluoch Wuod Anindo. Oluoch ne ka usetieko recording, to en ema ong'adonu transport mondo ibi dala. Ok ochak orom kodi ei Nairobi. To kendo ka un kode to koro thum minene goyo ni, ok ibi goye higni te. Biro gik sama kata koro ogange me kori kata oketi me lweti to ok dire ni. Sama unie gi ngufu ni ema itimie mage, mage, mage ma kino konyi. Joma notimo mago nigi resruok. In ikendo karang'o? Jaod An mokwongo. akendo wuon odni akelo ka 75. Nyaka chieng' akelo ka 80. Kendo aneno ni kawe ng'ato tegno ahinya to biro chandona makelo. Koro sama koro pod gi yot teni, koro ng'ama onge buogo ng'ato. Pok ginyono piny te. Okay. Erokamano Koro ahinya. mi aneno ka girita maber. Joma Nyasaye obolonwa, obolonwa. Watiyo matek. Koro miyo wanyalo bedo ng'ato. Nyasaye omiyi ji adi? Odni Nyasaye omiya Ot matin. Ot matin. Anie gi yawuoyi adek. Yawuoyi adek ni, achiel Kenya Police. Mar ariyo ne osetieko degree Maseno. Sani en kamoro ni Nairobi u kanyo kacha iluongo ni Mlolongo. Okay. Otemo kanyo. Koro oda maduong' anie gi wuoyi ni Jared Omondi ma wuon dalani. Okay. O to ane gi wuoyi ni John oko. Ok wayude kanyo en gi del ma lit en oko. Koro walamo ne Nyasaye ni mondo obi okonye. Okay. Koro yawuoyi abich ma an go. Okay. To yawuoyi abich gi aneno ka gipidha maber ma kata kidonjo donge iyudo ka pod ategno gi higa mane onyuolano. Kabisa. Sani pod aringo aringa nyaka Siruti maduogi. Nikech ang'e ni glucose rita dala adhi nang'o. Erokamano. Eh. To nyikwayo in gadi? O nyikwayo. Eh nyikwayo an go. Nyikwayo ka gidhi 30. 30. Be ginyalo kalo. Ah. Erokamano. Nyikwayo an go nyaka dhok Liunda. Nyaka dhok Liunda. Eh. Ah. An go. Ah be kare ng'ama Nyasaye ogwedho. Nyasaye ogwedha Kafaya. Koro. E ndalo mane in pod in kijana. In e thum. Adwa ni samoro gini oti iwache ka gima ochalo gima adier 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 manyalo puonjo nyathi modonjo e thum. Matin. Mano. Ndalo mane pod in kijana koka idonjo e thum. Pod iwiko. Tiyudo ka samoro nitiere aole moko machiel ariyo adek. E thum inyalo wach ni samoro gin weche mag raha mag mine kata nyiri. Kaachiel koda raha mag samoro kata mana kong'o gi. Ere mana ineno ka ywa tiendi ahinya mondo idonji? En adieri ni thum dhi gi kong'o to thum dhi gi raha mar nyiminegi to thum dhi gi goledhi oledhi gi. Koro an gigi te ok ang'eyo ni Nyasaye ema ne puonja to ok ang'eyo ni ne en ang'o. Mana kaka iwinjo asekoni ni an thum kata kane wan e stage obed Mombasa, obed Nairobi, obed Kisumu. Ka ji miel ka ng'iyo ku, to an agocho ka ng'iyo ku. Koro ing'e ni gik ma kuro go ok wang' ane. To kong'o namadho. Kech ikelonwa gi nono. To kama ne Nyasaye ochako konya, ni kar mondo mi kong'o okelna mor, to an ka nasemadhe, to okelona kech, kendo ji te koro richona. Iger. Kanyako to koro ok riw mbele na. Akoni kinena ka ineno ka aonge dhako. Ipani mon ema okela ka. Abiro manyo pesa. Dhi kucho kendo kendo ayanyi idhi. Kata dong wacho ni ka. Doko nendo mbaya mane wan go ne en Peter Bondo. Be kosenene to kata jok mane obiro e oledhi kagi. Koro otimo olethe to omicha micha. Okay. Kamano. Sawa sawa. Adwa ni tera mana matin to ni to bende nitiere kaka samoro thumbe mane ugologi okelonu ber mamoko ma mamiyo samoro koro inyalo bedo gi gik ma intiere godo ma siemo ni ma to thum mokelona. An thum mane wagoyo nomit kuom miel to notin kuom pesa. Ma kane ok paro mana kaka idwa timo tiaye mana gi lweti. Kech anyalo nyisi gadiera Kafaya ni wan kane wadhi e recording. Yes. To inyalo yudo ka record ugogi kata 10. To ne nitiere or kanindo mane iluongo ni Ochuo Wuod Gadenyo, stand by. Stand by. En ema ne en salesman. To gidhi gi udhi uduogo dala to gin record ka idwa dhi ome ka polygram kata safar 4. Ma round mokwongo iomo dhi Uganda, ichak iomo dhi Tanzania, ichak iomo dhi Rwanda, in to ikoni record uga pok otimore nade? Pok odhi. Gima dhieri ni ka koro iwinjo redio Rwanda, tiwinje thumbego. Kiwinjo ma Uganda, tiwinje thumbego. To kipenjogi, to be ok oyie no, ok oyie mondo inone mang'eny nikech en gi mani bi riembi kata e band. Koro in ijoka joka ni a ng'ama oloyi kiyang' dheri. In momiyi ne ema koro ikawo. Yes. To ne pesa onge to matin mane wayudogo to aneno kokonya Kafaya. Erokamano. Mana dambo marach rach mana amako go lweta. Yes. Omiyo koro inyalo kwan ni Peter Bondo opuonjo nyithindo. Erokamano. Ee. Nyithindo mapuonjo mogowo gin nyithindo madhi 5. Ipuonjogi gi thum koso ipuonjogi gi pur mar niang'? O pesa mana wuok go e thum ema chako go pur niang' ema koro ne mache foundation. Momiyo koro amako saka ma koro adhi go mbele gi nyithindo gi. Erokamano. Ee. Asante. Koro nitiere wende moko kagi ma samoro ibiro konyowa fwenyo tiendgi to kod sigana mamoko kata weche moko mane ibayo ei thum ma in ema kaka achiel kuom joma nochako Migori Superstars inyalo konyo jok ma sani ohero thumbe gi eki ni to ma ne tiende nang'o. Achiel kuomgi kwachako kata mana koda sigana moro kanyo ni nyiri ohero saa 8. Ma ang'o momiyo nisik itiyo kode kabisa e lines kata sama ichogo ji? No, macha to ne nickname mar Oginga Jakodero. Oh. Koro en mane owacho ni nyiri ohero saa 8 ma kata nyako makia saa. Ni thuolo to aneno ka an thuolo to ki warad saa 8. Mae ema miyo koro ne nyiri hero saa 8 to ok ni ne en gi name moro. Okay. Machielo nitie mane wagoyo mane okompos ga Ajoso Kego Diang'. Ka koro ne wabayo nodingo fundi Silim wach. Kuom makosa ne mwaneno. Ondigo fundi jong nowacho ni awendo ka. Donge ne en awendo ka. Kendo ne ng'ama en ne wadhi kaka jo Migori ne ji 12 no. Ok idhi gi pesa. In idhi to fute mirie kuomi to ikale dhi adhiya, ikale dhi adhiya to imiyo uju machielo to udhi uomo lepugo kodonjo te. Koro weche mag minegi nochwanyogi gajusa. Ema koro ni ajuso mero yiera nomgendo mokego diang' waloso. Oyiechi dak upimo ga ywer yawa jogi kare wach ang'o. Mano wer mar timni oseneno cha. Timni oseneno no. Koro ni kono Odingo mondo ong'e ni en timni oseneno ma osiep manyo en go no. Koro wawuoye. Osiep no odhi. To ndalo moro nago mbaka gi Onyango Achiyo. To nowachona ni wer mar timni oseneno no ne ogol ne producer moro mane chamo pesau. Odingo fundi Silim kare makoni ni. Donge ing'eyo Producer mar thum koso fundi mar lewni? Odingo timonwa nyaka production. Ne otweng'o. Otweng'o. To otimo production. To en ema notimonwa gine ne en promoter marwa. Promoter. Ma kata kochako promote wa koa Migori. To brege mokwongo odhi ogo mana Kondele Kisumu. En ema noting'o sanu to wuotho. Gi tich ne kuond mitime booking gi kaka udwa dhi kuondgo gi kaka udhi gocho. Mano ne tichne. Notimo ang'o? Gima notimo wach mag nyiminegi. Koro kane oneno ka nyamin moro Ayusa dwa bare e ndasi. To koro donje gi pesa. Koro kosedonje gi pesa to hijack program najusa. Koro wacho ni ma wan koro wadhi ywak e san. Mondo koro ofweny ni gimotimo rachnwa. Okay. Okay. Koro ng'ama nobiro gi ginene? Gi idea. Gi idea mar wendni. Mana Ayuso owuon. Ka koro wan be wahoye, wakona omera weri gi weche mang'eny. Nyieni wasetiyogo mang'eny. Nye osemako badwa e yore moko. Pok ni wayo to kata ka weyo to nyaka koro anyis ji ni timne oseneno. Ni timne oseneno. Bas ema nokelo mano. Werane line no, werane wende no matin. Ajuso mino yierwa mole kendo mokego diang' waloso. Oyiechi dak upimo ga ywer yawa jogi kare wach ang'o. Moga rego makonya nyatitina bende moro pinje. Iwinje? Awinje. Okay. Koro jathum ne samoro kiwang'o iye to onyalo dhi ni e waya. Odhi ni e waya. To chik bi ng'eyo ni kidhi ketho ratich ng'ato miketho nyinge. Kichome tir. To onyalo chaji. Nikech chik ok oyie. Koro ere kaka Koro nyaka ing'i kama iringogo ma ji emong'e ni mano to ero wuoyo kuom Kafaya. Kata Kafaya no to ng'e ni an ema ok wuoyo kuoma no to ok aluongo ni Kafaya. Koro yo mimakago. Okay. Mano e kaka ne watimo. Sawa sawa. Alafu ne nitie gimoro kaendi bende ni Kasongo le ka. Ma ne tiende man. Sani nyaka thum oruko ka. Le ka, le ka. Ma endi tiende nang'o? Sa ok mara nyiwuodha. To mano to koro mago tachari mage thum. Nikech sama koro thum otwere no, to ji be ka miel tineno kaka ji chalo. Kata ka ng'iyo kama ne intie no. Koro ing'e ni fwenyo joma kwiri omako ok tami neno. Koro ka ang' ichako imedo gi le ka le ka. Nikech gimomiyo asiko apenjo mago, magi moko kuom gik ma iwinjo kiwacho, uwacho gi e thumbe, almost thumbe te. Ka thum oruko kamae. Wan gi machielo mare okuogo miragri nyakwar yogo nyotonde. Okuogo ot olil. Yes. Kaw gimiromo. Kiweyo. Ikwanyo nono. Mano ne tiende nang'o? Mano tiende ni sama ne in e wuoth. Tiseyudo ka koro igik ya midi midi. Koro nyaka iti gi pesa mathin mane in go. Yes. Ma kapod iweyo ni pod irito mang'eny ni ang' kanindo nokel. Tang' ne nindi e bungu. Kaw gimiromogo. Kaw gimiromogo. Ema mondo kowi kor ka ang' ichopie mane idwarono. Okay. Erokamano ahinya. Koro wer mar Timni Oseneno, iseleronwago maber ndi. To uwacho ni nukompose ne Ondigo Fundi. Ondigo ni be uchako weru. Wawere mang'eny. Wawere mang'eny ahinya. Ondigo Slim. Fundi Slim. Wendni ere e kind wende muwere kaka to kod mar Timni Oseneno ni ere mane ogol mogik? Timni Oseneno ni ema ogol mogik. Kasto weru kode? Kae to bende ochako odar awendo ka koro odhi kusa gi. On en jakusa. Papa Onditi. Okay. Kamano. Erokamano ahinya. Yeah. Ang'o minyalo wacho kaka samoro puonj ma ineno ma manyisi ni thum galagala to kod ma ineno mawacho ni thum ber? An gima aneno kuom thum ni thum ka sama wantie ni thum nigi pesa gadieri. To thum kigoye, goye king'e ni nitie time momiyi mibiro goyego. Gi time mabiro rumo ma kata koro igoye ng'ama dware be onge. Koro minwang'e sama koro pod igoye ni, nwang' kaka isave mondo kiny onyis gima in bang'e. Mano namba achiel. Namba ariyo iwacho nang'o? Gima ineno ka samoro marach mogik e thum. An gima rach na mogik mama amedo wacho kata ne jothumbe ma pod nie paw thum. Ng'ato ang'ata madwa nogo thum mondo Kafaya gi nomed land higni 5 10, goch gi wiyi gi lweti kende. To ni kawo dendi ni idwa gwelo go thum te, in ibiro mana gocho higa achiel. Mar ariyo, ne to ng'ane cha ang'o matinde time ya? En kanye? Unene nade? Ka giko dweche moko, kublu isolo. Koro thum go gi pachi kaka ng'ama ng'ongo. Kata itin to ketri ni koro iduong' nikech iwinji gi Afrika. Erokamano. Sama nwadonjo kaendi, ne wadonjo e ot to naneno kilemonwa kabisa. Dibed ni nitie kaka niyudo Nyasaye mbele miweri gi weche thum? E sama wantie ni Kafaya, an rwadhi alemo mar ang'ongo kendo an jakom mar kanisa. Gima miyo atimo ma, aduoko ne Nyasaye erokamano. Nikech ok ariek maloyo jowadwa ma ok ochopo kama chopeni. Koro ma msango machiwo ngimana mondo ati ne Nyasaye e kinde modong'ni, mondo chieng' moro opara. Mondo en be ong'e ni kare gima notimona nomora, momiyo koro agone erokamano. Erokamano. Asante sana. En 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 ang'o ma samoro maybe nomiyo koro idwa donjo iwacho ni idonjo e weche mag Nyasaye kabisa? O gima ne miyo adonjo e weche Nyasaye, ineno jaduong' mobedo e kona cha. Yes. Mano nyathi bang'a mar adi? 5. E odwa. O nyithinda ne nitie ka manyiri. Koro nyithindo gi ema okuongo yalona. Kakoni to baba, ka koro in wan ema iwewa dala ka, kata ka osiepewa obiro, tikonwa ni baba wuo lal Nairobi. Kata kigoyo, kiduogi e dala. Koro sani to gin aduoke ka gino nyathi to wuon motarore nade. To ka ang' abedo, to in tang'o modonjo ei nyathicha. Momiyo okona gima kama. Koro napo apoya ka wadhi kamano nyaka koro gik sama wan Mombasa. Mombasa ne wan gi dala mane ok duogie koni. Waa Mombasa to wakalo wadhi mane Sindo Sport Ground. Ka watieko tich to wan mana Homa Bay wadok dala. Ka waparo yawagi to ng'ato achiel ema inyalo or ni dhi wuondgi ni wadich mbele. Koro 55 ni tenegi gidhi ging'iew go mauta. Koro ng'ane mabiro to fuatowa kucho. Koro ka naneno maisa ma gino dhigo kodwa, to naneno ni ok nyal miyo ng'ato bed dhano bang'e. Mae gima nomiyo adonjo e wach Nyasaye ma ka koro ne omera ni be koro yalo Injili. Koro joyalo donjo dala ka, mayalo wach Nyasaye monyono piny. Napo ka chunya oneno polo, mawacho ni gi piny ni rumo kendo dong'. Wa thuolo modong' ni atine Nyasacha. Kamano. Bende nitiere kinde ma samoro kane untiere thum, to nuyudoru kamoro ma samoro chal ni ka gima en gige piny ma iloso godo thum mondo thum ong'ere kata band obed motegno? Ma to ok otimore na e Migori ka. Ma kane ng'ato time to nodhi kaka en, to ok ohul ne jo Migori. To ng'ama ne wachungo ne ma koro e ruodhwa ne onge. Adwa ni itina gi kamera ni. Ti werna wer moro ma mar Migori Superstars. Onyalo bedo composition mar ng'ama chielo e Migori Superstars kanyo. Ma samoro nomori kabisa kendo en wer ma kata kane un e stage timako gita ni cha tigoye gocho moro ma kata imbe iolo werno kaka jogo olo e stage. Ne en wer mane? Wer manyalo olo. Jaber nyalego anachako wendi aluoyi pambo luoro chilo nyaka lowi hera diera amaleo lich na kaluochi onge. Erokamano ahinya jaduong', erokamano ahinya. Wachni moro mogik kabisa. Wachna mogik manyalo wacho. Nagombo ni family mara mane Nyasaye omiya mokonya rito dalani. De gibiro ira ka mondo unenogi. Ma kata ka kiny waromo ting'e ni okokni. Ng'ani odak mochanore. Anenogo. Koro ka untie to biuru ira ka. Adhi chung' kachago kodgi mbaka matin. Haya. Erokamano. Mano e gima dang' awachi. E family ni be nitiere ng'ato moro ma samoro ohero thum, bed nyakwari, wuodi moro. Family na ne. Kata lunda ni. Ok ane. Ok ane. To ka nitie mowacho ni odwa donjo e thum, inya wacho ne wach achiel ma. Anyalo konye hero, manyalo donjo e thum, anyalo koni ni kata kidonjo e thum. To mana kaka awacho ni bi abiya ira, Mondo anyisi kama ichako go thum gi kama igik go gi thum. Kikalo, tikwanyo nono. Wich gi lwedo kende. Wich gi lwedo. Kik ikal. Asante sana. Erokamano ahinya. Kamano. Erokamano kuom rwakowa. Erokamano. Sani timo pur kaendi aneno ka niang' ni ka kamoro amora. Pur ni ema koro wadhi go nyime. Ma kar ka ndalo ma soni odok piny to wadok e oria ka ndhiwa. Erokamano ahinya. Kamano. Asante sana. Kafaya amor. Amba mor. Erokamano. Nyakwara Mogi, mano ne sigana mar Okok Jawelo wuod Awendo ei gwenge mag Siruti ka, kendo en achiel kuom jogo eko mana kaka nanyisi mane jochako band ni endi mar Migori Superstars mane otelne kod Ochieng' Denge Denge do. Kaachiel koda Kasongo Polo Menyo. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, lo producer mara Alex Obado, jopicha maga kamoting'o Steve Shitera kanyakla koda Hebron, kaachiel koda dere marwa mane wuotho kodwa ka, iluongo kanyo ni Ken wuod Nyakacha, jotend Ramogi TV te kamoting'o kanyo endo jatend jo kamera Collins, kaachiel koda Masi Oburu, kanyakla koda Jay Bonyo Perpetua, joduto aduoko erokamano kendo wanyisi ni in bende mane ikete chenro ni endi erokamano ahinya kuom yiero chenro mar ng'e jothumbewa. Pod wabiro suoso oriti masani. Erokamano. Ajuso mino yier wamor gi ndumo kego dianga walosie. Oyiecho dak upimo ga ywer yawa jogi kare wachang'o. Mwaka neno ka dhao gi chiew chune penjo kare nang'o. Orieko wuon paro mapuoyo gi law wuondo liech monyono ma. Jadolo ka winjo poro to bano piende nopukni gi wang'. Kare walaro ang'o bwana? Muziki. Ajuso mino yier wamor gi ndumo kego dianga walosie. Oyiech dak upimo ga ywer yawa jogi kare wachang'o. Wuok aneno ka dhao gi chiew chune penjo kare nang'o. Orieko wuon paro mapuoyo gi